Timbe mar jatend piny e gwenge ma Nyanza mane weke wacho kani nyorwake gi Sironyo to nok wuotho kende nyowuotho oganda mopogore opogore wuotho gi jotelo mawuok Kaluo ma bende nogo tiende lo kanyo to bende wuotho gi jalupne Rigathi Gachagua kopogore kaka gik mane jin paro chien kucho ni Rigathi Gachagua samoro kodok nikech e ndalo ng'anyo mar Gen Z anyalo paro kane Omulo nika weke ni onge chieng'no nang'e ni nene ratil Omulo nowacho ni kowuok ka Ruto wuok ni Gen Z ogole to ng'ama dong' mano penjo mano Omulo openjo ma Omulo sako ji kanyo gi weche moko to nanno korwak jalup jatend piny bende e wuodh jatend piny ma Nyanza ni gimor ma nyalo nyisa ng'o nyiso ni jatend piny jalup jatend piny Rigathi Gachagua bende medo gain ground omedo yudo kor Nyanza koso macha nikech jatend piny koro ne rwaka gi wende duto modonjo godo ng'eyo mokwongo Omulo gini ne wang'iso gi ni jarikni jamuodo nyoyo gi kuoyo gin ne gidhi ma gidonjo e serikal ka gimanyo bundigi to wang'iso gi ni Omulo gigi ok ter kamano watero mos tineno koro sani wan kaka jopiny gi joodie mawinjo ka ng'ani wacho ni akia ni Wilbaro oting'o machungwa apani kwa okia siasa kaka ringo sani wan e gimiluongo ni broad based government wan e gimiluongo ni broad based consultations wan gi gimiluongo ni broad based development wan gi gimiluongo ni broad based visitors emomiyo nyaka Rigathi Gachagua nyaka wapake mafuta sani gini kaka jaluo wapako kila ng'ato mafuta mabiro nikech one structured wadwa gima konyo jopiny sani kineno kaka William nobiro dalawa nyocha ni president wa osemiyo jo Rusinga TTI mane waonge go sani king'iyo ndara moluoro Rusinga from the first time in history ma jo Kenya it is around 23 kilometers sani oyud ka osepedhe maber odong' mana mathin to lamo donji ndara ma Mbita kochimo Magunga mowuok Sori kucha be dhi mbele koro sani wapako kila ng'ato mafuta kata Rigiji ma koro nodwa ni wagoni ok obigoyo obiya wawuok kode dong joge madwa ni wago joge dwa ni wago Rigiji ok wago an pok aluongo ji ng'ato joge gidwa ni wago Rigiji ok wabigoyo sani warwako welo te but kaka an kaka jasiasa adwa ni ang'isi adier Rigiji sani korgi nosegeni ground maber ing'eni nyocha awacho kamoro ni Gen Z gi gisekonyowa sana Gen Z gi for the first time gitimo ni president mane odake e wi yamo sani ni e kor piny odhi e konde te koginene Gen Z mineno gi ma president gi deputy mare nok winjre ne gisechako yware gitimo nyaka president gi deputy bare tinde gin osiepe Gen Z gi okonyowa for the first time wan gi a woman as an attorney general ma Kenya be chakre onyuolwa pok unobedo attorney general jo thurwa kaka jo Nyanza wan godo kendo madhako chakre Kenya ochaki pok unobedo minister for finance e chakoro Mbadi Nyang pesa nindo suba to chiwo suba koro Gen Z osekonyowa sana to koro gimanya ng'iso Rigathi Gachagua sani wuotha gi president but kochopo January next year nyaka ipang weche jou nikech kaka weche aneno karingo nitie gimidhi los mbele ka to idhi los mbele ka Kalonzo be aneno ka opango wechege ma ok obibede George Bati